Nya kwa mgojoan kamara intieri arwaki chenro marka gi kacha kabromi weche manyien ma omolo emesawa mag weche manyien odichiengni ma kawuono. Machiegni nyinga en James Opondo. Isaac Mutuma chamo muma kaka governor e county ma Meru kinyi ma kawuono nyasi mane obagela ma mwendatu kendo yuori kod jopiny ka achiel kod jotelo e county no ka achiel kod mago mag josiasa mopogore opogore. Mutuma okawo kar Kawira Mwangaza ma osebedo kod limbe e doho kod buche ma gikone to othichego oko. Loko telo Mahakama oseneno e counties ma Nairobi tok Mike Sonko ne thich oko ka achiel kod Kiambu ma Ferdinand Waititu bende ne othich oko to kod e county ma Bomet tok Joyce Laboso ne onendo. This unity explains the depth of relief every resident of Meru County feels today. From Keria in South Imenti to Kachuru in Igembe North. From Kaveri in Ibori to Ngongoaka in Tigania East. From Akachu in Igembe South to Keago in Imenti Central. Indeed, the whole county. This joy is remarkable. Ladies and gentlemen, I promise to keep this unity burning and hope for a better tomorrow for ourselves and the generations to come. I am aware that we face many challenges, and I'm here not to make grand promises, but to offer you something more, servant leadership. Jodolo mawuok e county ma Bungoma oseyo jatend piny William Ruto kuom chako timo campaign higni ariyo motelo ne yiero ma higa 2027. Jodologo dwaro mondo jatend piny ochik jotelo madhi kode e campaign mondo otine jopiny moloyo go siasa kinde duto. Jodologo bende owacho ni winjruok manitiere kind jatend piny William Ruto ka achiel kod jatend duond bura mar ODM Raila Odinga en mar wuondruok. Sisi ya vijana kutusaidia kuandika pia ndio rekodi zetu zisipotee. Sema kweli hapo tuko sawa na tunaendelea mzuri. Nisalamie watumishi wa Mungu. Sasa mtu anajaribu mbinu ya kutaka kushawishi watu mapema labda ndio apate umaarufu wa 2027 ndio apite ku. Lakini mimi ningesema hivi, watu walifanya kura ikaisha, watawala wale walioko hawataondolewa hadi 2027. Kwa hivyo wangefanya siasa ya taratibu kiasi wakingojea ule muda. Lakini wakihakisha sana ni kama kura itapigwa kesho. Sasa hapo wanasahau kile kitu tuliona. Hapo wanasahau. Yaani wangeenda tu taratibu kwa njia ya kusaidia wananchi. Kama uko navyo kwa kusaidia wananchi, kama hauna basi ungoje muda utakapofika filimbi kipigwa ndio ufanye siasa yako. Mimi siasa ya mapema napinga. Kwa nini? Tulipiga kura hao viongozi wafanyie wananchi kazi. Hiyo ndio kazi wananchi waliwapea wafanye kazi. Na hiyo ndio kazi ambayo walipewa. Mambo ya siasa wangojea mpaka 2027. Wakipata muda kama walifanya vizuri warudi. Na kama mtu alifanya vibaya haende nyumbani. Jalup Governor ma county ma Machakos Francis Mwangage oseyo gai mar ODM Raila Odinga kuom riwore gi sirkand Kenya Kwanza bang' keto winjruok mar tiyo kanyakla e kind duond bura mar UDA gi ODM. Wacho ni okang' ma kamano en tim mandhoga ne oganda jo Kenya kendo onego demokrasia ma pacho kako wacho ni jo Kenya koro onge kod yie gi Raila Odinga kendo kik obed kod geno mar telo e kinde mabiro. Onyise ni owetij keto piny owacho tesre ne Kalonzo Musyoka gilange ma osechung' motegno e kinde duto e keto piny owacho tesre. Oseo kito kumba manyien mar SHA wacho ni medo kelo midhiero ne oganda jo Kenya. Raila Odinga tunakuheshimu, lakini vile tunaona unaendesha mambo mara unasema au yuko kwa serikali, mara unasema uko kwa serikali. Sasa hii tumeona umepeana watu wako wamekuwa mawaziri. Tunajua watu wako wamechukua vyeo kama wenye kiti katika mbunge na seneti yetu ya kitaifa. Hivyo basi mimi naona maoni yangu, Raila tafadhali, saa hii wewe ni mwenye serikali na uko kwa serikali. Don't want to be both. You control opposition and at the same time you want to be in government.
Junet Mohammed should honorably quit as leader of minority in the National Assembly now, even at the Senate. Nyinyi ingieni kwa serikali, endeleeni kukula huko kwa serikali. Wachaneni maneno ya mnataka kucontrol what happens on the opposition, and at the same time nyinyi mnaendesha mambo yale mambaya kwa serikali. Twak monego beni wabedo godo ka en ng'at mane monego beni keto sirikal tesre. En od bura koso en jalno motieko e thuolo mar ariyo yiero maduong'. Aparo ni Odira Bati ka achiel gi josiasa magwa Walter Nyambaga gi Chris Owino nyalo kole maber. Kata kamano bende wanyalo ng'iye kaka wanene. Ka odhi nyime, Owino jodak mawuok e gwenge mag Tinga e kar chung' od bura ma Manga ei Nyamira kuyo omako bang' ringre jaduong' moro kwany kaleo e bugo moro e gweng'no. Jaduong'no ma jahigni 87 mawuok e gwenge mag Nyambogo e Kitutu South wachore ni yande wuok dalagi chieng' tich abich godhiambo dhi limo osiepne moro. Jalup ruoth ma gweng'no Lawrence Nyakego dwaro ni bugono mondo oyim mondo ogeng' thoe mamoko kendo oyango ni chenro dhi nyime mar yango gima okelo tho mar jaduong'no ma okan ringre mare osiptal maduong' ma Nyamira kama irito bero mare. Nirebashwa habari asubuhi kutoka kwa wananchi ambao wanaishi hapa Tinga ya kwamba kuna mzee mmoja amepatikana bwawa la Tinga, kwa majina anaitwa Oiko Nyang'au, ambaye yako na miaka at around 87 years. Mzee mara ya mwisho kulingana na ripoti ya wananchi ya watu wake alitoka kwa Aramisi kutoka siku hiyo baada hajaonekana nyumbani mpaka vile amekuja kupatikana hapa. Naomba maneno aende wa serikali wakuche na matrakta wafunike hili wao. Hii inaweza chukua watu waitu wengi. Hatuwezi hesabu watu wengi. Lit kod kuyo okwako gweng' ma Tuyo Bay e Chepalungu, kaunti ma Bomet bang' rawera moro ma japuonjre ma jahigni 16 maki kendo negi kod nyang' e kinde ma oluokore e aora ma Chepkulo. Komanda mar obila ma Chepalungu Panton Analo wacho ni japuonjreno ma jaklas 11 e sikund sekondar ma Nogirwet ne oywa kod nyang' nyaka e tut mohewo mita 5 e chuny aora kama nyang' nowe kosetho. Ringre japuonjreno oyudi ka ni kod adhola e tiende ma korka cham kore achiel kod bembene. Ruoth ma gweng'no David Tulmato wacho ni lepe ka achiel kod sabun oyudi e dho aorano ka ringre osekaw kendo kan e kar kano ringre ma Longisa. Tuko kwa huzuni sana. Mtoto wetu mwenye alikuwa form 3 alikuwa nafanya usafi wake mtoni akakulwa na mamba. Na mara nyingi huwa tunaongea na serikali ambao wenye sasa hivi wanachunga wanyama. Tulifahamiwa juzi na ndovu, na sana kwa wakati wa huko nyuma pia visi wanakuja kufahamia kondo wetu. Julius Ruto Bagijana. Sasa maneno ya hii wanyama hatuna urafiki sahi na wanyama. Wanyama wameanza wanasemanga ati wanyama wakuwe rafiki yetu, tukue marafiki na wanyama. Sahi hatuoni sababu ya kuwa rafiki na hiyo wanyama sasa. Gweng' ma Kundos e boma ma Endebess, kaunti ma Trans Nzoia, rowere adek ka achiel kod jadolo moro oyudo hinyruok bang' tong'gi kod beti. Lweny mar laro lo wachore ni ji mohewo 30 ne omonjo puodho moro mar eka 120 kendo chako keto chiel kod thuon. Joneno wacho ni jogo ne omonjo jodak e kinde mane openjgi wach monjo puodhono. Riwruog jodongo ma Kaburo kata kamano dwaro ni sirikal odonjre e wachno kendo ratiro yude. Jodak gisani
ni kod luoro ni lweny makamano dipoka okelo lweny machielo maduong' moloyo e kinde manyime ponono ni sirikal ok odonjre e wachno. Walikuja akamiliki nini hiyo nusu ya katikati ya hiyo shamba ya mzee. Yeah. Akisema alinunua kutoka kwa msichana yake, lakini hakuna documents yote ambayo inaonyesha alinunua. Kidogo hivyo na anaanza panga. Akakata huyu mchungaji kwa kichwa na ikawa ni kama hiyo ilikuwa saini ya kuambia wengine endeleeni kupiga huyu. Akakata mchungaji, kutoka kwa mchungaji akaenda kwa Meshak Saina. Kutoka kwa huyu vile vile akanikata mimi. Na wale watu yake wanatuingilia wanaanza kutupiga. Serikali tusaidie kwa sababu wasipofanya hivyo siku hiyo ingeharibika. Hatungetuliza watu kwamba wacha kwanza tuone hii mambo inaenda namna gani. Chenro mag somo ne okwamo e kar tiegruok mag weche wedhe kata maritime kaunti ma Mombasa bang' jopuonjre kuno somo ka giywago kaka tend kar tiegruogno tayogi. Jopuonjrego ne ogoyo kambi e dho rangach mar kar tiegruok kama giramo ni ok gibidok e klas nyaka winj ywak margi. Ne ochuno bila mondo chop kanyo mar geng'o tulo mane nyalo muoch e kindeno. Kar tiegruok mar Bandari no ni kod jopuonjre maromo 800 mayudo tiegruok e lony mopogore opogore motenore gi weche mag nam. There is a very poor management in the academy whereby some of the lecturers are not being paid. So you find it becomes a challenge to even to our syllabus, hatufundishi kule madarasani. And the other challenges we're also having, we used to have a revolving fund that was there, but since we had a new CEO in the academy, the revolving fund came to an end. So we don't understand what exactly is happening at the academy. We don't understand why we are paying so much school fees, been given very smart uniforms, but we don't see results. Yes. Yani, the school is just putting on public a good PR, lakini kwa ground wako tunaendelea. Kwa fee structure tumeandikiwa tunalipa school fees kuanzia term 1, term 2, term 3. Na tukiangalia term 1 most of us watu tunakuwa attachment. So tunapata kwa fee structure bado inatuandikia kwa tunalipa. So hiyo kitu ndo tunataka shule ituambie kwa nini tunalipa school fees na ili hali hatuko shule. Tunataka accountability. Tunataka tuambiwe venye pesa yetu inatumika. Tunataka tuone venye ukilipa pesa unaona imeenda kwa project fulani na fulani. We would have preferred BMA under KPA and not this new administration. Katana is not working for us. Is against us always. Moko kuom jotelo mawuok e boma ma Malindi e kaunti ma Kilifi dwaro ni duol mochung'ne kelo ganda kanyakla kar National Cohesion and Integration Commission NCIC mondo odonjre kelo kwe e kind oganda mag Bajuni kod oganda Luo ahinya to bang' jal moro go bunde kendo negi ndalo machuok mokalo. Jodongogo osemo kalo timno mar nek mawachore ni okel kod lweny mar laro lo. Bende giseyo mokalo tenda rita mar kar chung' od bura ma Malindi magiwacho ni timno otimre e nyimgi. Lweny obedo bang' ywaruok e kind joket mwandu moko ariyo mawuok e kind oganda mag Bajuni kod oganda Luo e wi lowo. Ujumbe wetu kama jamii ya Bajuni, ujumbe wetu kama jamii ya Wajaluo hapa Malindi, tafadhali National Commissioner wa National Cohesion and Integration Commission, tafadhalini, haya ni malalamishi yameanza na fitina zinataka kuanza hapa mjini Malindi, Kilifi County. Hatutaki, hatuko huko. Tunaitisha haki ya Salim. Na yule mama kibarua mjakazi wa Mwenyezi Mungu alitandikwa risasi kinyama bila kujali. Nasema na I'm appealing to Ministry of Interior, Raymond Omolo na CS wa intervene swala la utepetevu wa kazi ya polisi Malindi. Malindi is a cosmopolitan, wameishi kwa miaka mingi bila ya fujo, bila ya kubaguana, bila matatizo, wameoana, wameingiliana, wamekuwa jamii moja. Kwa hivyo hakuna nafasi, hakuna room ya kuchochea uhasama wa kikabila ama wa kidini. Kabisa. Club mar Manchester